Jo UDA mako wasebedo gi consultation. Nonyiswa wan bende wa jo Kenya who are of sound mind. Membership marwa ma UDA onge nyathi mathin nikech Political Parties, Register of Political Parties Act wacho ni ng'atno manyalo bedo jakanyono mar chama nyaka bed ng'atno ma jahigni 18 man gi ID mar Kenya. Therefore, one majority mag jo UDA man koni gin jogo mar of sound mind manyalo make independent decisions ma ok gibedo coerced, onge achuna moro amora. Mano emomiyo wawacho ni wan jo UDA maka wasebedo gi duol chien kanyo kendo pod wabedo gi duol migo gotieno kod odiochieng' kwaporo wach ni to e piny Luo ka gi Kenya as a whole ere dongruok mwadwaro. Mano omiyo wan wa conform gi development madhi mbele mar riwruok mar UDA kod ODM. Sirikal nyicha un ema un godo. To sani koro nikech osebedo broad based nitiere joma a ODM ma koro donjo e iye ka. Bende nitiere jou moko ma nigi gi ich wang' moro ni ah girwa ni e koro jomoko dhi bire koro marwa ni idhi kaw imiyo jomodong'. Nikech ang'e ni sani upango yiero mar kor gwenge dwe manyien Nyanza.